Charles Kedwoko wachno nitire morna maduong' ahinya ni in jal ma osomo weche mag siasa ing'iyo weche bende mag tudruok e kind pinje mopogore opogore to bende itiyo e sekta mar weche mag arita kuom thuolo malach ahinya nyaka sani in gi ng'eyo matut kotende gi kaka weche mag arita dhi nyime bende nitiere chik moyiene obila rwako nanga raia e kinde modhi rakruok gi jong'anyo. Kapok wadhi e mano, adwa ni wakwong aduok wach mane weke wacho ni owacho ni lony mathurwa kapod ni piny kapogre gi ma South Africa. Ayie kode ni lony marwa ni piny ahinya. Ni kwop nowacho ni otam ji donje town. Jo South Africa no kowacho ni gitimo coup gidhi donje e State House ma South Africa gidhi golo president. Weke gini no wacho ni gidhi e State House gidhi golo president kendo jakom dhi bedo president. Mano was the language mane gima Nigeria go. Mano is treasonable and coup and attempting to lokotelo mar ng'ato gagoko. Omiyo onge kako bila koro bila ne gengo onge kako bila nyalo yieni mondo idhi lok ng'ato gagoko e dispensation manyien wan gi constitution 2010 mondiko kaka iyiero jatelo iwinja so weke nyaka ng'i ni timbe gi mag njori ema nomiyo mano mokwongo timre nade mane manyisi ni lony ni piny. Mar ariyo ne gindiko barua ne inspector general mar police kagi notify en lawyer to ng'eyo maber ni constitution no kose losi tiloso other substantive act ma operate mama en public order act mo kindik ne inspector general onge go authority no indiko ne OCS mar police station midwaro time ng'anyo kaka ne giwacho ni gidwa timo ng'anyo the whole country koro ne gindiko ne OCS mag the whole country to every area kibiro Ugunja kata Sega Korwa kata Ukwala kata Siaya kama ae kata Yala to nitie ng'ama iluongo ni the organizer mar ng'anyo koro party ne wacho ni let's assume Ugunja ka organizer en MP makuro or giyiero ng'ato to dhi e police station to chiwo notification wabro ng'anyo kosechiwo notification gibro ng'anyo to wacho ni gibro romo kanye meeting point en kanye asto giwacho ni gibro wuok e point ni nyaka point ni ka ging'anyo between 12:30 nyaka 12:30 odhiambo uwinjoru asto gibiro timiyo gi escort. Gima be timore ni be okinyal wacho ni dwa kin ng'ama organized okinyal wacho ni dwa ng'anyo the whole country watch police okinyal chungo tijgi police nyaka bed gi ji e reporting desk police nyaka bed gi ji madhi e court matero jomanyo makinyoro police bende bond jomoko police bende dhi attend court police bende tero mabuse mowuok e prison e court so police nigi tich mang'eny ok tij ng'anyo kende koro kidwa timo ng'anyo Nairobi nyaka chiw notification ni wadwa wuok ka to wadhi ka Nairobi nigi police stations mang'eny koro within that jurisdiction iwacho omiyo kama weka wacho ni lonywa ni piny is very true lonywa ni piny to kok kamano wan jo fitina karombe moko dwa timo gik moko in the right way wach gidwa timo gik moko e yor siasa linga matin inyisa niya okang'adi Charlie